Watim mos ne oganda jo Kenya moyudo lit mowito jogegi e masirani kata mago mapod ni osiptende kuonde thieth mamanyo thieth. Mokwongo tij sirkal malong'o en rito ngima jopiny kaeto rito mwandu jopiny. Gik moko ariyogo e tich maduong' ma sirkal moro amora nigo. Obed sirkal ma piny mogik kata man office chief mane kore kanyo. Office chief kata assistant chief. Gima duong' ma girito en ngima jopiny kaeto mwandu jopiny. Koro mokwongo wadwa penjane kabe chief nitiere e area no. Nikech nitie gik moko monego bed ni sirkal ka in ja sirkal mondik gi sirkal kendo chamo msara e lo jopiny ti ing'iyo kendi iwacho ni ng'a gini marito ka. Mano nyisi mokwongo ni chief gi assistant chief makanyo kia gima girito. Nikech gini nie location gi, nie sub location gi, to en gima threaten gima jopiny, to onge kamoro amora ma gisekawe atua moro amora ka gikelo. Mak mana kapo ni nitiere report ma gisekelo kabiro malo to ok wang'eyo. To dew wasewinjo ka gik makamago ochako wachore ni ne gisekelo ripode abilagi to kokawe atua. Koro dew wang'eyo ni jomalo emoketo ngima jopiny e atari. Mano namba achiel. Namba ariyo, Nairobi en kama ji investe. Jo Kenya oketo mwandu gi Nairobi. So ei area ni be nitie jok ma iluongo ni landlords ma bende nyalo bede kata gi ng'eyo moro matin ni to kamwa kete mwanduwa nikech sama agero ot ma ji odake onego bed ni area no kata environment makanyo no. Ane very concerned mondo mi jok ma odake ute na obed gi kwe kendo amed timo ohala matimo mar udini. Onengo bed ni kata landlords me area no weg plode man kanyo bende bede gi concern moro matin to kama wakete utewa ma ji odake be jowa gi odake environment ma safe. Omiyo ka wawinjo story masani wachore ni ji odak kanyo kendo ji otimo investment around there to gikia kata ni ang'o matimore iye kanyo. Ok en gima ber. Mano nyiso ni there is a neglect. Then koro wabire jopiny. Wan bende koro kogik kamoro to dwani wakao ngima wa serious to wawacho ni ok atem blame victims. Gima temo wacho en ni be ang'e alwora mar kama dake na ang'o madhi e nyime, danger mane manyalo betie. En mana kaka sani ka ng'ado ndara. Wang'eyo ni driver onengo bed ni riembo ka en very keen kendo ng'iyo ndara. Lakini mano ok miya thuolo mar ng'ada ndara bua nikech driver riembo ka en keen. Koro wambe nitiere kiwango moro ma kogik to wabede aware kuom environment mwadake. Nitie danger mage environment mwadake ni. Katiba ma wan godo ma 2010 omiyo jopiny power mang'eny nikech jopiny nyalo chokore magi petition gima kamano ka gisefwenyo ni iye ka itime gima kama to gini en ataro mar chik to oketo ngima wa e danger. Jopiny nyalo kawo atua kendgi ka jotelo tamore kawo. Gima mako dhok en wach mar mibadhi ma bende pod otimo newa e kor gwenge mopogore opogore nikech mano en mana achiel kuom gimradi. Wakia ni gwenge mamoko kata mana kuonde mage ma ji odak ma bende nitiere kembe mok nego bedi. Waseneno kata mana gwenge mopogore opogore Mombasa nitiere jok mosebedo ka wacho ni nitiere kuonde ma ilose lead ma bende ok ber kata mana gi ngima dhano. Wang'e na wach motenre kod mibadhi Kennedy. Wang'e na kotenre kod nema nikech nema bende ni chiwo lesena mano kaka mano mar mondo mi kik keth alwora kuma kaka kembe nitiere nyaka sani wang'e na pisa ariyo mag nema osedak